mana mentioned e katiba, lakini roles mar Council of Governors onge pend chik. Koro onge sama gibro kata bedo accounted gi offices ma gi hold go. Committees ng'eny dhi 20 gi gimoro. To committees gite gisega bedo e kinde duto. Gima gitimo ahinya ahinya kaka duol mar governors ni kantie chandruok wach kata mar weche mag kwe security to gin gi chairman mar committee mochung' weche kwe emonego bedni lal record national government eka gikel gimoro kata giket ka gitudo weche kwe. Tabro yie gi jopiny ni tije committees gi ok ginyal neno gi ahinya nikech ing'eni inyalo neno tije committees gi kaponi gigurore motegno kata gur gi e pend chik ma piny ka. To kata sani governors agenda margi maduong' nyaka kawuono gidwaro ni mondo sogi mondo gibed otegno e chik. Pok gibedo mogurore e chik. Koro onge gima japiny nyalo neno kata japiny nyalo penjogi. Kaka sani pod nena klab. Ochalo klab ma ipoga ji sakajo mi human resource chilo yako mi foreign and something legal and constitutional affairs. Koro kunyo legal and constitutional affairs gigi tena kaka na pimoni kidhi e parliament tibido the same, kidhi e senate tibido the same. Koro gina gik ma inwa